my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Jotelo mawuok e duond buche mopogore mag siasa kod jogo bende ne gitimo godo ohala oywago Jirongo kaka japuonj mag ji mathoth e weche opogore. I said he was a philanthropist. He helped many, as you have heard. Many succeed in politics, many succeed in business. He also helped me when I decided to join politics and to campaign in Busia. If you go by numbers, it's over 36 years and we have been together. And your final days, you lived large in spirit and in heart. A real true friend. Whenever I was in Nairobi, Cyrus would arrange for us to do galley. You must, all of you, be proud of him and what he did before. I've lost my mentor, political mentor, my strongest pillar in politics. For those of us, especially, let us be each other's brother's keeper and sister's keeper, and especially David Morade, those of us from the Uji and Chai Society. He was a leader whose influence went beyond Western Kenya. I met Cyrus before his entry into politics, and in line with his character, he had come to the courts to bail out a friend, now a big shot in government. To his partners in business, carry on with his dreams and let his family reap the benefits. Ringre mar Cyrus Jirongo ibiro ter dalane chieng' wuok tich mar juma manyien. Motelo ne ik mare mabiro timore chieng' tich ariyo mar juma chielo nogo e dalane ma Lumakanda mayudore kar chung' od bura ma Lugari e county ma Kakamega. I can confidently say that the death of the Honorable Jirongo is purely a traffic road, not what people are insinuating. Some people were talking about a mysterious car. We were able to account for it. We were able to interview the occupants of that so-called mysterious car. And if you look at our Twitter handle this morning, we have given an elaborate explanation of who those people were and what they were doing at that. Let us not please mislead Kenyans that there was foul play relating to the death of Jirongo. In my view, there was no foul. That was a traffic accident and it should be treated as such. Jatende migao mar weche mag arita e pacho ka Kipchumba Murkomen opoyo mokalo jodak ma Kerio Valley kuom okang' ma gikawo mar duoko gige lweny machiko puodho ma yande gin kodo. Kane lose gweng' ma Embobut mayudore gwenge makono. Murkomen kata kamano ne owacho ni chiegni gige lweny machiko puodho makwan gi romo 400 oseduoki kama bende ne olero ni kambi mar jolweny koro ibiro ger e gwenge makono. I want to thank watu wa Marakwet Aswa. Sasa hapa tulitoa bunduki karibu 400. Huko Baringo, Tiatich na sehemu za Baringo wametoa 535. West Pokot wamefikia, hatujawafikia zaidi lakini wamefika 100. Tunasonga, nyinyi mtaona habari by mwezi wa 6 next year. Bunduki yenye itatoka hii Kerio Valley hata itashtua nyinyi. Na tunalete permanent training ground ya police. Badala ya kwenda Kiganjo penye ni mahali nzuri, tumeleta sasa. Rais ameniambia, hata aliniambia jana jioni, kwamba niende sasa kufanya baraza huko Baringo, kufanya baraza Marakwet na Pokot. Walete shamba mwaka kesho tuanze training college ya police na ya army kwa hii Kerio Valley. Weche moko nyakwar mag jwang'e ne riwruok ma ochung' ne jotije pacho ka kotu nyiso sirikal mondo mi koro were gi wach mar juogo jo Kenya usuru mathoth mokalo tong' ma bende koro miyo thoth oganda jo Kenya ywago pek mar ngima. Ma en kolure kod jakanyo mar riwruogno e bade ma kaunti ma Uasin Gishu Mano Peter Odima bende ne owacho ni sirikal onego bed ni koro dwaro yo machielo ma onyalo manyo godo pesa ka opogore kod wach mar kawo jok mapek kendo keto e ng'ut oganda jo Kenya e yor ng'adonegi kata mana juogi osuru mathoth to onge ber moro amora ma gineno. Ma en kolure kod bedo ni oganda jo Kenya mathoth ne oywago pek mar ngima ahinya ma bende giwacho ni omono gi dhialo nyasi mar Christmas kod mar yawo mwaka kolure kod nengo ngima mane ni malo. Wafanyakazi wamefanyika sana ambapo salary zao imekatwa mpaka sasa basically imebaki bure, na mweza serikali itumie mbinu nyingine ya kutafuta pesa ya kufinance maendeleo yao, kwa sababu hatupendelea tena next year salary yetu kuguzwa, kwa sababu imeguzwa ya kutosha. Wafanyakazi wameumia, hata sasa wengine wameshindwa kupeleka watoto wapi shule, na hiyo ndio sababu ya mtu huwa anaenda kutafuta kazi. Kama mfanyakazi kazi anashindwa kupeleka mtoto wake shule, means ya kwamba sasa hata yeye mwenyewe atawacha hiyo kazi, na tutaki mtu aache kazi.
Komachielo ni jonyuol ma pachoka ogujiw mondo mi ikaw yie to owek tiyo gi pesa rietha kakoro gidhialo nyasi mar yawo higa kod nyasi mar Christmas obede ne osekalo kama bendo nyisgi mondo mi gipar ni nitiere ting' ma gin godo mar chulo nyithindo school fees higa manyien ka obiro yawo sikunde. Ma en kwayo ma bendo keti ka wuok kuom jotend dini e kaunti ma Uasin Gishu kama ne otele kod Sheikh Abubakar Bini. Ameno nyiso jonyuol ni onego beni koro gikaw thuolo mar keto tenge omenda moko biro konyo e chwalo chenro mar chiwo ne nyithindo school fees higa manyien ma koro gikaw odiochieng' tarik 1 kaka en odiochieng' moro malich mibiro tiye kod pesa mathoth ma biro kelo ng'ikruok maduong' mokalo ne somb jopuonjre ni mar biro bedo ni ok jonyuol ok bedo kod thochgi mar biro tero nyithindo sikul higa manyien. Na tunaomba wazazi, hizi siku 4 zilizobaki tafadhalini msitumie pesa kwa njia mbaya. Mujue kuna uniform, kuna school fees, basi hizi ni siku za kujipanga. Tusiangalie tarehe moja. Tarehe moja itapita ni kama siku nyingine zozote, lakini itakuwa ni shida. Inafika wakati mtoto anataka kwenda shule, hakuna pesa. Hili itakuwa ni jambo ambalo kwamba halitopendeza katika nchi yetu tukufu. Na wazazi waangalie pia mambo ya school fees. Wasikule pesa yote, wabagishe kidogo ya school fees kifunguliwe Januari. Komachielo en thuolo mokwongo meli mar adhai ma idendo ni Hog Australis mani kod bor mar mita 200 kendo koro ting'o geche mohew 9,000 ne ogo e dho wath ma Mombasa. Melino ma olosi lony manyasani kendo matiyo kod gas ma idendo ni liquidify natural gas en achiel kuom mende mabedo losi e rang'iny mamalo makoro geto rito lwasi mar nam e yor gayo iro mabedi golo kod meli mamoko matiyo gi mauta. Piny owacho kata tend dho wath ma Mombasa kabedo notelne kod chief pilot Mano Suleiman Bakari mabede ne okwang'o melino kadonjo e dho wath ma Mombasa. Ne owacho ni ma en okang' maduong' mokalo ma wath ma Mombasa ne ogoyo to chutho ni mar mae thuolo mokwongo ma melino obirie e pinje mag Afrika. Today marks a very important day for Kenya Ports Authority as we cross a very important milestone in welcoming the first LNG-powered vessel to ever come to East African ports. The MV Hog Australis is a 200-meter vessel and boasts of a capacity of 9,304 vehicles, and it has 16 decks. This is the largest to ever call to our ports, and most importantly, this eco-friendly ship boasts of cutting-edge technology where it uses LNG fuel, very clean energy option. This sits very well with the Green Port policy of Kenya Ports Authority, which is aligned to Kenya's national clean energy objectives. Melino ma wuok Norway mani kod orofa maromo 16 ne ogo e dho wath ma Mombasa ka wuok e piny mar Singapore kendo koro ne ochano loro geche maromo 824 e dho wath ma Mombasa. Nyakora Mugajuang weche gimedo biro ni kamora mora maintie okale nyaka londo mari mihero maramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Ka podwan mane kaunti Mombasa nyakora mogi en ni piny owacho mar kaunti Mombasa ne ochako chenro mar chiwo tiegruok ne jotiche mogik dhi rutaya mar neno ni koro gidak e yo makare kendo koro gitayo chenro megi kaka winjore bang' dhi e yweyo. Ma en bang' yango ni thoth jogo ma higi osegik mondo mi odhi rutaya thoro dwaro mondo mi kaber to chak mer gi ndalo e tich ni mar gionge kod ikruok makare mar dhi bedo e miechgi bang' rutaya. Jafwamb marwa e kaunti ma Mombasa Joja Oko gi ler mathoth e wi wachni. Ng'enygi yudo ka samo chopo samo nego dhi oywe to kwayo extension odwa nomiye contract pok oikre mar dhi dala. Tiyudo ka moko be koro manyo certificate ma disability. Kichungeni ko yudo certificate ma disability to yiene tiyo higni 5 moro machielo. Mano Pauline Oginga ma en apisa maduong' e migawo mochung' ne chenro mag jotich e kaunti ma Mombasa kapimo na moko kuom riekni ma gisefwenyo ni tiyogo gi moko kuom jotich ma hikgi osegik dhi e rutaya to kata kamano ok giikore mar dhi yweyo. Paminido ka ng'ato samoro osedhi mutieko dweche moko ko ochako siaure gi certificate mar disability kosegole system kata ochako manyo extension oting'eni chik to nosegol
ma kwero ni ng'ato kosechopo hik 60 to nego bed nodhi yueyo. Kod iyudo ka magi gik ma ne miyo wang'iyo to ere kaka dang' wakony jogi. E twak gi nyakalondo mar Ramogi, Pauline nyisa ni ma timore ni mar thothgi ni kod luoro mar dhi bedo e mier ni mar pok giyango kit ngima ma gidhi dakie. Iyudo ka jomoko be kodhi dala to ok gibudhi nikech ok oikre kaka odhi dak. Nikech ngima wa mang'eny waspende tich. Jok mitudrigo ng'eny gi gin jok mutiyogo. Ot wadhi ga mna yueyo. Kata mna dala reserve wagero udi mabeyo lakini waninde mna kwa December samore mna juma achiel kende. Koro iyudo ka ok in gi tudruok ahinya gi kaka in gi tudruok kar tich. Koro ka ng'ato wuok to iyudo ka kata simbe manyacha yudo ka dok piny. Kae maluoro chako donjo gi paro mang'eny to iyudo ka ok gibudhi. To iyudo ka jomoko be kowuok to dhi muomre ohala mokia kata kaka tiyo. Jomoko be kowuok to kendo kati kendo nikech pesa cha odonjo. Koro nitie joma konyo gi chamo tiyudo ka pesa rumo to dong' noonge lwete. Ma emomiyo tend kaunti ma Mombasa okoni ochako chenro mar chako tiego jotijegi kaka ginyalo chako ngima bang' kawo yueyo. Nwapuonjogi ni to sama ere kaka gik monego bed ni iketo okange miketo kidhi achiel kuom gien mar thieth. Nikech iyudo ka kwa medo dongo to dendwa bedo manyap. Jok man gi chronic illnesses kaka diabetes, hypertension ere kaka ginyalo dak. Chiemo mage monego bed ni gichamo mondo gigeng' tuoche kik donj e dendgi. Pesa mari ma in go miyudo sani gimibo yudo aheri. Ere kaka inyalo pangrigo mondo kik bed ni in gi fuok. Chon gima nodhialo ji ne gin ute mag munispa. Iyudo ka ng'ato kondike tich imiyo ot. Koro giyudo ka dak ne yot. Tiyudo ko galo ji. Kaka sani neno ka ochak gol ji e ute kigero koro ude ma bechgi yot. Kore ka ji ochako neno pek mar pango ot. Okoni moko kuom puonj ma gichiwo negi en mano motenore kod kaka ginyalo rito ngimagi, chenro mag thieth kaachiel kod ohala e kind weche mamoko. Ka en japuonj, onyalo yawo kata skunde. Iyudo ka jomoko yawo skunde ma gidhi maber kabisa. Ka en nas, onyalo yawo kata klinik ne moro kata daktari. Gimoro amora ma ng'ato nyalo timo, iyudo ka jomoko nosomo molony gi odhi malo. Onyalo influence policies kata onyalo timo consultations. Jomoko be lwetgi ber ohala. Onyalo chako ohande moro ma odhigo maber. E pinje molony iyudo ka ng'ato osechopo hike mar wuok e tich to koro chako volunteer. O volunteer ka nitie events kaka World Cup giri iyudo ka gine magine pap kachicha gi konyo. Kata kuonde mag skunde mag nyithindo, kuonde mopogore opogore gi volunteer mondo kik obed no beta nikech dwaro ni kiseretire adier to kik ibed ni ibeta e dhot. Onego itim gimoro mabe stimulate paro mari mondo obwongo kik chak nindo tibedo gi tuoche kaka dementia. Irieri bende kara rach ahinya at least kitimo rako dakika 30 odiechieng'. Tiyudo ka tuoche matindo ok donji. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Gi lipot mar Joja kwenye kwa Ramogi kaunti Mombasa imechope giko mar miwech manyien adimba kaka ne gimoro ne meso mar kawech manyien Radio Ramogi. Tudriko do Chieng' Emmanuel Kangoromo Sapar mar biyo do manyien ka gibro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Ramogi Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Hotpoint ni kod offer maber ne in e kinde ni mar nyasi. En thuolo mari mar dream big, win bigger. Bedo jaloch maduong'. Yud mwandu gi nengo moluar nyaka tamalo 50 ne mwandu mabeyo mowuok Hisense, Black & Decker, Simfa, DeLonghi, Kenwood, Brown, NutriCook, NutriBullet, Bosch kod Von. Sasa minyiepo ibiro yudo thuolo mar loyo mich modhuro. Chenro mar Save Now, Buy Later benitiere. Nyiew mwandu kowuok e duke wa mantie Nairobi, Kisumu, Mombasa, Eldoret kata nyiep kokalo e mbui. Yier Hotpoint kawuono. Opuodhgi gi BCLB number 0000312.
Seche ma ibedo mamor e kindeni mar nyasi ka in kod familia kod osiepeni mihero, bed motang' ka chonjo, rit pesani. Kamae kaka inyalo ritori. Ne ni log out e app mari mar bengi e simo ma iyudo ka oyaw ma owe. Par ni bengi ni ok bigoyo ni simu, oro ni ote machuok ka kwai pin mari. Ka iyudo ote machal kamano, weri go kendo block namba no. Ka iyudo ote mang'isi ni or pesa e namba ne, kiki or pesa kapok igo simu ne jal ma oro ni ote no. Ka inono ka be en adier, thoth gi gina achude. Ka or ni pesa e yor both, kiki duok pesa no ne wuon go. Nyis ng'at ma oro ni pesa no e yor both mondo tudre gi bengi kata joma ochung' ne idara mar omenda. Kiki yie mondo jal ma ok ing'eyo maber mi kit kony mora mora ka intie dho machine mar ATM. Namba mar CVV mantie e tok card mari en siri mari. Kiki ng'is ng'ata, block card ni ka okiti kode. Ka itimo chudo gi card mari, ket pin mari iniwuon kendo kiki ng'is ng'ata. Tamri ote kata simo mang'isi mondo iwil account mar school kata mar chulo rent. Yuatole namba ma in go gadier mondo inon tie wach no endo. Bed motang' gi simo mapoya migoyo mondo ior pesa. Bed gi kwe, yud more kindeni mar nyasi kendo ipar akicha ka chonjo. Ma ote mowuok Kenya Bankers Association, Visa, Benki Kuu ya Kenya, Kenya Deposit Insurance Corporation, kod Retrack. Nyakwa Ramogi. Ing'eyo nyakalondo mar Ramogi maromo nade? E kini mar nyasi mar sikuku, nyakalondo mar Ramogi FM kelni promotion mar Changamke Krisi Promotion. Kama in kod thuolo mar bedo jaloch, to mana ka ikete nyakalondo mar Ramogi, kaeto iduoko penjo mayot ma ibiro penji. Wan kod pesa modhuro miloyo e chenro magwa mopogore opogore. Yot mokalo, dimana *236*3#, kaeto iluw kaka ochiki mondo iduok penjo mayot mondo thuolo mar bedo jaloch kawuono. Pari kaka medo tugo e kaka thuolo mari mar bedo jaloch bende medore. Changamke Krisi Promotion. This *236*3#, kaeto idonje promotion ni. Tuka itang. Mana jago mani higni 18 kabi nyime kende ema oyieni gidonje promotion ni. Opoda code BCB license number 0000297. Nyinga iluonga Norowe Jakubura. Kwayo oganda waduto te kamoro amora ma gintie, kwe kod mor koda ngima makare kindeni makoro wachomo nyasi maduong' mar sikuku. Ne jowa madhi wuotho kowuok e bombe mopogore opogore, kwayo negi wuoth makare kendo arita maber mar Jehova Nyasaye kindeni. Merry Christmas all and a Happy New Year 2026. Radio Ramogi kwayo ni hawi maber e kindeni mag nyasi mar Christmas. Radio Ramogi, wish you a Merry Christmas. Radio Ramogi Karchun Jaluo, wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto man Kisumo pacho, wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto man Nairobi bore, wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto man Mombasa pwani, wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto man tie Milambo, wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto man tie Ugwe, wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto man e Kenya mangima, wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto man tie diaspora, wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto magwa mag view sasa, wish you a Merry Christmas. Radio Ramogi give you sasa. We wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Radio Ramogi Karchun Jaluo. Mana kama nonya Koromoga Juang maindi en Radio Ramogi Karchun Jaluo. Dakika geno prario mose kaloka indi
tok sa 7 mar odiochieng' chenro en Benga Ramogi madhi bedo kodi nyaka rom kanyo sa 7:30 tok mano wadhi donjo chenro mar Kogalo Time kawone Kogalo Time nikech en Christmas adwa mana romo dendi gi thumbe mano wer godo Kogalo but mano bang'e matin gie sani tamedo paro ni pod an kaendi gi siling 10,000 monego bed na chiwo promotion mar Changamkia Krisi adhi chiwo pesa ni endi nikech an kodi nyaka sa 8 chenro ni kawuono yware matin adhi chiwe kodong dakika 5 mondo rom sa 8 ne ng'ata achiel